Oyawore nyakwara Mogajwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 30 dwe mar adek higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Mokwongo akawo thuoloni mar oro ote mag lit kod kuyo ne anyuola, wede koda osiepe mar mama Sarah Obama mane ong'ielo rengo kogwen manyoro e kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kowuok e mesa mar oboke kaachiel kod mesa mar weche manyien, wakwayo ni Nyasaye oket chuny mama Sarah Obama kama okwe. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo adhi chako kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni "Heartbreak for Obamas, heartbreak for Obamas." En lit kod kuyo ne anyuola, osiepe, wede kod anyuola mar mama Sarah Obama mane ong'ielo rengo kogwen manyoro e kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, boma ma Kisumu. En lit kod kuyo ne wede, anyuola kod osiepe mama Sarah Obama mane ong'ielo rengo kogwen manyoro e kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu. Kendo jotelo mopogore opogore dhi nyime kod oro ote mag lit kod kuyo ne anyuola, osiepe, jokogelo, josiaya kaachiel kod piny Luo duto kaluwore kod tho mar mama Sarah Hussein Obama. Ker machon mar piny Amerka Barack Obama ne oro ote mag lit kod kuyo mare koywago kod odani Sarah Ogwelo Nyango Obama kaka miyo mane il, miyo mane ohero ji, miyo mane ohero tich kaachiel kod miyo mane ohero weche mag somo e kinde mane ongima. Barack Obama ne owacho ni e kinde moro amora mane en machiegni kod mama Sarah Obama to ne chunye yweyo nikech mama Sarah Obama ne paro ni kama owuokie, to ne kane oneno mama Sarah Obama ne oparo wuon gi mane oseng'ielo rengo. Kendo owacho ni mama Sarah Obama ne en miyo mane ohero chiwo kata philanthropist, miyo mane ohero miyo ji mich, miyo mane jang'uono, miyo mane otegno, miyo mane ohero tiyo matek kaachiel kod miyo mane il kendo miyo mane miyo ji mor e kinde mane ongima. Ote ma kamago be ne oor kod Ker Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga e kind jotelo mamoko mane oriwore kod oganda ma jo Siaya, oganda ma jo Kogelo kod piny Luo duto e ywago mama Sarah Hussein Obama mane ong'ielo rengo kogwen manyoro e kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma maduong' ma Kisumu. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. En lit kod kuyo ne anyuola mar jok Obama kaluwore kod tho mar mama Sarah Ogwel Onyango Obama mane otimore kogwen manyoro e kar od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma. Jotelo mopogore opogore e piny mangima dhi nyime kod oro otegi mag lit kod kuyo ne mama Sarah, ne anyuola mar mama Sarah Hussein Obama kotelnegi kod ker machon mar piny Amerka mano Barack Obama, Ker Uhuru Kenyatta, ogai mar ODM Raila Odinga, Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o, Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, jatend migawo mar tuke Amina Mohamed kaachiel kod ja seneta mar KANU mano seneta ma Baringo Gideon. It oboke mar ariyo pod loso mana e wi tho mar mama Sarah Obama kaka miyo manohero weche mag somo kaachiel kod puonjo oganda e weche mag keny kaachiel kod weche mag familia. Iwacho ni mama Sarah Obama ne en miyo manohero weche mag somo, gino ema omiyo ne ochulo ne jopuonjre manyiri school fees kaachiel kod konyo jopuonjre manyiri kaachiel kod kedo ne ratiro mag joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri e pacho kae. Ma emomiyo mama Sarah Obama iywago mokalo kaka miyo mane ohero weche mag somo, miyo mane konyo jopuonjre manyiri e chulonegi school fees kaachiel ne kedo ne ratiro mag joma miyo kaachiel kod joma ochando e kaunti ma Siaya. It oboke mar adek, Michelle Obama mano jaod ker machon mar piny Amerka Barack Obama owacho ni e kinde mane en kod mama Sarah Obama to noyudo ka chunye ogonyore. kendo ne en kod ilo e kinde mane en kod mama Sarah Obama machiegni kode. Mano ote mane oor kod Michelle Obama, jaod ker machon mar piny Amerka Barack Obama, kama ne owacho ni e kinde mane en machiegni kod mama Sarah Obama, ne owinjo ka chunye ogonyore kendo ne owinjo ka oil kendo dende ne kod ilo ka en kod mama Sarah Obama. Barack Obama bende ywago mama Sarah Obama ka miyo mane ohero ji, miyo mane jang'uono, miyo mane ohero tich matek, kendo miyo ma kane oneno to ne paro ne wuon gi mane oseng'ielo rengo, kendo owacho ni tho mar mama Sarah Obama dhi weyo fuong' mar tipo e korgi, kata kamano opako Nyasaye kuom miye ngima malach. It oboke mar ang'wen loso ewi kaka mama Sarah Obama ne ng'uono mar mama Sarah Obama ne oloko gweng' ma Kogelo. Iwacho kaka ng'uono mar mama Sarah Obama ne oloko Kogelo e Siaya County. Iwacho ni gwenge ma Kogelo ne gin gwenge mane ok ong'ere, lakini kane mama Sarah Obama kotiyo kod kanyakla kod nyakware mano Barack Obama ker machon mar piny Amerka, iwacho ni gweng' ma Kogelo nochako ting're malo, kendo iwacho ni ng'uono mare nomiyo NGOs mang'eny ne obiro Kogelo kendo konyo oganda mawuok Kogelo man kod chandro kata chandruok. It oboke mar abich bende pod loso mana ewi tho mar mama Sarah Obama, kamiwacho ni ng'uono mar mama Sarah Obama ne omiyo ogero library kata kar somo ne jopuonjre kaachiel kod oganda mawuok e gwenge ma Kogelo. Ng'uono mar mama Sarah Obama ne omiyo ogero library kata kar somo ne jopuonjre kaachiel kod oganda mawuok e gwenge ma Kogelo e kaunti ma Siaya. It oboke mar auchiel en ni mama Sarah Obama ibiro iko odiochieng' ma kawuono, kata kamano mana welo mogwel kaachiel kod anyuola kende ema dhi chopo e nyasi ma kamano kaluwore kod chike mager moket kod piny owacho mar duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19. Mama Sarah Obama idhi iko odiochieng' ma kawuono e dalane ma Kogelo, kata kamano mana welo mogwel kende kaachiel kod anyuola mage ema dhi yuoro e iko ma kamano kaluwore kod chike mag duoko piny landruok mar COVID-19. It oboke mar aboro en ni duol mar Judicial Service Commission sani dhi nyime kod ng'iyo ng'ano ma idhi yiero kaka Chief Justice manyien e pacho kae kendo kawo kar jayal buche machon maduong' ma pacho kae David Maraga, kama koro Law Society of Kenya mano duol mochung' ne okil kamaloka ma pacho kae nyoro wacho ni moko kuom jogo madwa bedo Chief Justice ma pacho kae gin jogo man kod chike maricho kendo jogo mok onego bed ni imiyo lemo ma kamano. Oboke ni kawuono pek nikech oting'o lendo mag piny owacho kaachiel kod lendo mag ohala. Inyalo nyiewe mondo isom lendo mag piny owacho. Tok oboke mar The Standard loseduoko mag tuke mag World Cup qualifiers e pinje mag jowagunda mane waselero ni kendo wadhi miyo weche tuke odiochieng' ma kawuono, tuke mag World Cup qualifiers e kind pinje mag jowagunda madhi nyime e kindeni, kaachiel kod gino momiyo jong'wech ma e gwenge ma Kogelo dhi ywak mokalo kaluwore kod tho mar mama Sarah Obama. Gino momiyo jong'wech mawuok e gwenge mag Siaya ywak mokalo kaluwore kod tho mar mama Sarah Obama, nikech mama Sarah Obama ne en kod chenro mag ng'wech miluongo ni Mama Sarah Obama Marathon mane osebedo ka otimo e higa ka higa e gwenge mag Alego Kogelo. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni nonro yango ni kweth mokuong' mar Al-Shabaab, kweth mar jonjore mar Al-Shabaab ne chano nego ker machon Mwai Kibaki kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2012. Nonro yango ni kweth mar Al-Shabaab nego ker machon Mwai Kibaki kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa 2012 kaluwore kod chenro margi mar tero jolweny mag piny owacho ma pacho kae e piny Somalia e keto kwe e piny libamba ma Somalia. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni nonro yango ni kweth mar Al-Shabaab ne chano nego ker machon Mwai Kibaki kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2012 kuom okang' mane gikawo mar tero jolweny mag piny Kenya e piny libamba ma Somalia. It oboke no mokwongo ta thor oboke mokwongo no bende en ni oganda ma pacho kae ne holo omenda maromo bilion 1.2 odiochieng' kodiochieng' ka gitiyo kod M-Pesa kod Fuliza. Iwacho ni jo Kenya ne kawo hola mar omenda maromo bilion 1.2 odiochieng' kodiochieng' higa mokalo koka gitiyo kod Fuliza kod M-Pesa. Mano biro kaluwore kod achiedh nadi mag COVID-19. Tho mar Mama Sarah Obama bende ni e nyim oboke mar oboke mar